sana. Tungni ne obedo od thieth maduong' mar kaunti ma Baringo bang' familia moro manyo kendo tero jatuo manotero jatuo wuok tung' mosuo ka gisea osiptal no ni yulo margi emane omiyo nyathigi mawuoyi ma jahigni 17 owito ngimane. Familia no okoni lakteche osiptal no nyoni kod nyalo mar reso nyathigi, kata kamano ne ok gidewogi ma nyathino chwe wito ngimane ka koro gidwani kawne laktechego okang' mar chik. Gilero ni wuodgi Jackson nyogole osiptal ma Koloa kendo kata obedo ni nyorwake od thieth maduong' ma Baringo saa 12 odhiambo ne ok otimne yeng'o mane dwarore mapiyo kendo ne owito ngimane saa 10 kogwen. Jatend osiptal no maduong' ma Baringo Laktar Gerishon Abakalwa oyango wachno ka okoni nok mag gige thieth kod thoth mar jotuo emane okelo chandruok ma kamano. Kama hata Banadol yenye inafaa ipatikane ya management relief pain, how comes? Na ni referral hospital. Nikaongea na patient 4 am akasema ati pressure imebuild up, tumbo imefura sana mpaka yeye ameshindwa kupumua. Na report nilipata from bibi yangu akupewa oxygen hata ya kusupplement. So hiyo akasema patient akaomba, yeye mwenyewe akaomba kwamba mnisaidie tu, naomba watu wanipeleke theater wapasue hii tumbo juu imefura sana na sitaweza. So tunakuwa nataka watu waajibike kwa hospitali. Tunataka from nursing officer wametupea saa history sajaba ati wao sijui nini alikuwa na maybe alikuwa na prepare patient for theater. Una prepare patient for how many hours? It was a difficult day for us as the Baringo County Referral Hospital because we lost a young life, a young boy of 18 years who was referred to us from Koloa with intestinal obstruction. So this was a very unfortunate situation, and we believe that when we strengthen our systems, we expand the theater space that is available, which is of course coming up, such things will not happen again.